nono orunwa ne pachi mondo ang'e kodhi mbele ni piny owacho ma Siaya ochiwo barupe mag ndiko tich jopuonj mag nyithindo mag ECDE. Gavana ma Siaya James Orengo ne otelo ne nyasi no kama nopuoyo okenge mogo mar jiwo chenro mag somo mag nyithindo. Orengo nokwayo piny owacho mamalo mondo med chwalo omenda ne chenro mag somo e pacho kaendi. Min od Orengo men beti Murungi bende nokoni Aikore mar medo jiwo somo mag nyithindo matindo e kaunti no. Endo jopuonj ma kwan gi romo 602 ne oyudo barupe mayango ni omegi tije ayanga. Teachers, our employer is a public servant. Umeadwa wacho ni county ma Siaya through the governor Orengo osetimo maber kendo ang'eyo ni achiel kuom gik ma biro timre maber en somo mag nyithindo biro medre Siaya kar Kenya. That you're implementing, which is that early childhood education plays the most critical role in the lives not just of the children that you're teaching, but also of the entire nation, because you're not just doing academics, but you're also impacting foundational values on these young children and shaping the way they go into the world, and that becomes very important. At the national level, they have elected to increase the salaries of elected representatives, including the president, cabinet secretaries, members of parliament, and even governors. I'm saying rather than give Orengo an additional increase in his salary, let us collect that money and give it to ECD teachers. Kwa kanyo doge no weche mag siasa ni riwruok mar